Romo gi odiechieng' manyoro nyobedo odiechieng' manyogo lendo ewi wach mar nengo manyien mag modhi. Kata kamano nitiere wach moro ma bende nyuolo chich. Duol ma ochung' ne tayo nengo mag modhi nyamburko kod teko sitima ne ogolo fung'ruok matin ne 1% kende ne weg nyamburko e nengo modhi kata obedo ni nengo mag modhi ne olwar kod e kind 2.9 e dwe achiel mosekalo. Edwin Okoth kolonwa nengo manyien mag modhigo makoro kelo chich ni po nono ni chike matayo kaka nengogo iyango ok osebed kiluwo kaka dwarore e pacho ka. Bang' bedo kod pek e nyiewo modhi mag nyamburko kod mauta mar taya kuom dweche 3 moluwore, lwar e nengo mag modhigo e pinje maoko kama Kenya ng'iewogie ne kelo geno ni fuong'ruok nyalo neno. Kata kamano, duol matayo nengo mag mwandugo EPRA ne oduoko nengo petrol kod diesel gi siling 1 kende. Okang' ma koro nyiso pogruok maduong' kod kaka nengo mwandugo ne olwar e chiro ma piny Kenya nyiewogie. Petrol mane nengone olwar kod 5.6% ka opim kod dwe mokalo, ne oduok nengone piny mana kod siling 1, kamano en 0.5% kende. Ma koro miyo weg nyamburko e boma ma Nairobi, manyocha nyiewe kuom siling 178.3 e lita ka lita, koro nyiewe kod siling 177.3. Kisumu sani nyiewe siling 177 gi Simon, Migori siling 179.1, Homa Bay siling 178.3, ka Siaya to koro idhi nyiewe kuom siling 177.8 nyaka tarik 14 dwe mar 12. Diesel ma ithoro tigo kod geche madongo mating'o jowuoth kod osigo bende nengone ne olwar kod 2.3% kowuok e pinje maoko. EPRA kata kamano ne omiyo jopiny mana fuong'ruok mar 0.6% kende. Nairobi koro inyiewo diesel kod siling 162 e lita ka lita, Kisumu siling 162.7, Migori siling 164.3, Homa Bay 163 gi Simon, ka Siaya to iuse siling 163 e lita ka lita. Ne oganda matiyo kod mauta mar taya, lwar mar 9% e nengo mar mwanduno kowuok e pinje maoko ne ok ochoponegi, kama mauta bende koro ne oduok mana nengone kod siling 1 kende. EPRA kata kamano wacho ni pod itiyo kod siling 17.6 e lita ka lita ma ijologo jopiny manyiewo mwanduno. Omenda ma bende ne oduok piny kowuok siling 26.2 mane piny owacho chulo e lita ka lita. Dwe mokalo, nengo modhigo bende ne oduok mana kod siling 1 kende. Okang' ma koro ok mor moko kuom oganda kaluwore ni kwand nengo modhigo oket e chik, chik ma koro chal ma EPRA ok luw. Sirikal owe tugo kod wiwa. Ni sama odwa medonwa nengo to ong'awo mafuta kabisa. To wan kaka oganda man piny ok wawinj maber nikech siling 1 kata kwa dhi idho geche mwaidho ka wadok kuonde mwadakie wawinjo matek nikech joka be hinyore, spare part omedi, everything omedi. Koro wadwaro mondo kong'ado nengo noduoko piny to we wuondwa waduoknwa siling 7 ka duogo piny mondo wadhi wanwang' yot marwa mwatimo gang'o mwawuotho godo kuonde mwawuotho. To koduoke gi siling 1 to maisha onge ma dok en ena kawaida. Ji koro winjo nyama, pod winjo nyama tek. Koro ka sirikal oyie ni konyowa nikech ka giduoko bech fuel piny te ka wan be wayudo yot be ka be chiemo dok piny. Koro miyo ka sirikal oyie ni konyowa giwe duoko bech fuel gi siling 1. Siling 1 onge gima konyo nikech pod gik moko bechgi tek. Onge kaka wanyalo yudo konyruok. Ka noduoko nengo chien to onego bed noduoke gi siling 8 kata 10 nikech siling 1 ni kata koduokego to pod nengo mar gari ni mana malo nikech jowa neno matek. Nengo modhi nyamburko ni kod pek e nengo mag mwandu mamoko kendo medo pek pan ngima masani oseidho nyaka 9.2% kama pok ochopo e kuom mohingo higni 5 mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.